Mana en jawach Obila epachoka kendo Jalup Ogai mar Obila epachoka giesani Migosi Charles Owino Wahong'o omedo wacho ni osechopo eranginy mamalo mar telo kendo koro odwaro mar mondo mi otelne jopiny eyor nero mar siasa. Reporter marwa Jalup Owino noromo kode kendo kamaendi e report mabende ochiwo. Nen moro to kod nyasi ahinya ka achiel kuom jalno bende wuok e gwenge mag Alego kogelo wuok oko mondo koro chop lek mare mar biro neno chung e laro kom Gavana ma kaunti ma Siaya. Jatelo no mabende en jalup jatend Obila kata Jalup Ogai mar Obila e pacho kae mane en jawach Obila Migosi Charles Owino Wahong'o yande norwako ahinya to kod mor gi anyuola kaachiel to kod jodongo ma gwenge mago mag Kisodhi mawuok e gwenge mag Alego kogelo kaka jalno mabende biro dhi laro kom mar Gavana e kaunti ma Siaya. Moloyo ahinya sitho ma kamano en mar rwako ne gigo manyiso telo mantiere e kit oganda ma kamago. Migosi Owino mano oyudo kinde mondo koro losi Kisidhe kod jodongo go mago ma Kisodhi gwenge mag Alego kogelo chieng' Jumapili nowacho ni sani piny luo nyaka koro bed motegno ahinya kendo gibed jogo manyalo siro Ogai mar ODM e telo mare to en owuon oneno ka en jalo ma jachir mabiro telo ne Siaya kaunti kochakore 2022. Nwach jodongo ma kogelo noluonga kaka wuodgi mondo wago mbaka kendo anyisgi lek mara to kendo gi sidha mondo adhi amany kom mar Gavana ma Siaya. To historia marwa gi jokogelo en ni wan nyithi ng'at achiel, wan nyikwa Kisodhi. Kisodhi en jaduong' maduong' moting'o ager magin wan joka ruoth to ting'o jokogelo to ting'o jokanyigoro to ting'o a large number mar members mar community ni. Omiyo ma en gima duong' ahinya wachwa mar laro kom mar Gavana e higa mabiro. To aparo ni nitie a big vacuum mar politics because currently aneno ka every politician from Luo Nyanza kind of gichalo joma liere kod jakom ma onge ng'at manya wuok kende kaka jakom no wuok kende. Kane Jaramogi otho jakom mane owe kaka jatend Luo. Jakom kanonwang'o ka wamalwa gini ok ti maber kata gininde tich owuok kende moweyo kome mar bunge mo risk modhi mochung' gi party mare mo bring up community mo say rise. Jakom koro osechopo ndalo makoro odwaro also support from the younger community. Ka inyuolo nyithindo to you expect ni mondo gi grow mondo gi compete in your position. So I have a feeling, a very strong feeling. Naneno ka yowuoyi man mbele kae gi ng'eny gi gin either en offense sitter or en ng'amo luor mok nya dhi e lweny. Omiyo awuok aweyo tija adwa dhi e lweny ni motegno kwa protect future mar Luo kendo mar community marwa. Nwacho kwa nya bedo joma bro bet ni in future nwa luo ji. Wadwaro mondo ji oluwa. To kna ne ng'amo tegno mbele ka e siasa manyalo move strongly move with community. So wadwa ni mondo walan early ka jakom pod otegno watie tiende, we learn, we move forward, wabed ni this community ok nyal bedo gi vacuum in future. Jatelo no mano loso achiel kachiel to kod Lolwe TV no singo ni kochopo dwe mar 12 higani to en owuon koro odhi wuok chutho e tijno mar Obila ma chenro mar wuok mare yande nosechako e kinde mano mokadho ayanga kendo mano en kaluwore kod chik matayo jotich mag piny owacho. Nasewuok manasewacho kama weye nwach weyo is a process. So I hope by December. Civil servants weyo February. An nyaka we a bit chon adwa weyo December mondo achak participate in local and national politics. Politics mara is too big for Siaya. I'll do it here, but I have to do a national politics. Ni neno ka jakoyo tho. There's a big vacuum in debate. Most of these people are in parliament, but they're not good debaters. Apart from Wadgi Kajwang Mathincha, there's nobody else who can debate in parliament or manyalo discuss politics. So we have to come out strongly and
support the community. E ote mare manoloso to kod jopiny ma Siaya County ma bende biro dhi laro kom ma kamano kochopo higa manyien, owacho ni koro jopiny obiro go gi kogno kendo en to wuon oneno ka en kom ma ohewo kendo onge ng'ama nyalo biro piem kode e yiero nogono ma ibago kochopo dwe mar 8 higa manyien. Gima nyiso jo Siaya en ni wabro chung', wabro wuoyo gi gowa kogno, gi ne ni ng'ano moromo gi tich mar bedo gavana. To kane ka nitie ng'ama nyalo compete koda. Ne Lolwe TV, nyinga Jesse Omondi.